Bang' yangore ni kwan modhuro mag kipande wegi pok okawo e apisego eko magintiere motelo ne ndiko nendo mar ombulu, mano e okang'ne mar ariyo. Sani endi koro duol mar Young Turks for Handshake Alliance Yotha e pacho ka endi kotelnegi koda kamano jatendgi ma en Jaoko Oburu oyango ni gibiro kawo thuolo mar dhi kuonde duto te masani koro mago eko nitiere magin kitambulisho mondo mi giter kuonde eko mowinjore. Jakom mar Yotha no endo ne olero kowacho ni koro ber mondo mi koro oganda okaw ombulu go eko, kowacho ni rowere mang'eny pok oyudo thuolo mar yudo mago ma bende gin opandegi mondo mi giikre ne kawo ombulu sama bende koro maendi ne timore. Me kaka ne Jaoko oloso. Nande olit nwate emomiyo wan kuro kaka Young Turks wan gi plan wa ingeni ndiko moro mane ndiko ji ombulu mokalo cha nokala kala fwa kama to nikech pogruok mani kindwa ng'ato luwo mana interest ne ana kena chung kanye ok wang'e ni koro nyaka walos piny nikech gimo iluongo ni telo ker mondo iyud ng'ama piny oyie inyalo bedo ker gima tek kendo gima en hono mar Nyasaye ma tamre gi nono wasemanye aming'a koro wan gima timo ne wang'e ni IBC to sirikal osegolo budget ne wang'e ni registrar onge budget gi facilitation momiye koro ineno kako bet kama ini koro gi jo ji temineno wacho ni nyaka wariwre kamoro achiel koro wakel paro ng'ato we mari moro cha matin cha wariw mondo wane ni registrar ne ere kako bedo facilitated mondo nere ni sama ja IBC obet ka to ja ngono ja registrar obet ka to wan koro ji tete ng'ama dongi se wuotho kipenjo ni be ingo ng'acha koro kubiro wadware no yudo ja kitambulisho ka donge koro kose yude tindiko gino mana moja bende ng'ane ne county commissioner tinde ing'eni wane Azimio koro weche ber oyie gi gache no ringo nyaka Nairobi lakini nyaka ne ni gari no bero service gari no nigi mo ide no riwruok gima kelo Azimio la umoja koro mane gima wan watimo kanyo. Jatelo no mabende ne loso e boma ma Kisumu ne oten kod coordinators mago eko mag Yotha ma ntiere ei Nyanza mangima ka koro nyadendi Agnes Odongo mabende ene coordinator mar Kisumu County noyango ni ikruok masani ndi koro gintie godo en manendo mar chopo ir jogo eko matindo mondo mi koro opuonjgi ber mar kawo ombulu kanyakla gi go ombulu go eko e yiero maduong' mabiro. An kaka ng'ama tin wantiere ka indi ka represent gi kanyisogi ni mondo giwuog oko gi joma ng'eny kech kwa ng'iyo statistic to ayudo ka joma tindo gi mapod onge kura mang'eny kendo gionge gi kipande omiyo wadhi wuotho gi youth groups kuonde duto ma gintiere e gwengewa mondo mi wasensitize negi wanyisgi ber mar bedo gi kipande kendo mar bedo gi kura. Koro kawuono we are going round wadhi chako gi Kisumu Central, wabiro dhi East, wabiro dhi West, wadhi wuotho the whole of Nyanza. Watimo that sensitization. Yes. Wawinjo ko wach ni kura 10,000 ni Kisumu Central ka wadhi manyo jogo kata ka de gisedar ka korona oroko gi dala to chuno kaka chama no wacho ni mondo wati kod chifegi mondo wamigi kipande go mondo migi go kura nikech e yiero mabiro ok wanyal dhi ka waonge kura no endo mane bundewa mane risasi wa mwagoyo bedo gi bunde maonge risasi mano ok inyal goyo godo wasigu piny omiyo nyithindwa gi nyaka omigi puonj makare mar mondo mi ging'e ni goyo kura e lokruok makiny.